e sikul, mag jopuonj, mag jotelo. Ti duto maneno ni sikunde ma Nyanza ochung' malo kendo rieny, kendo mane moro nagi, kinde duto ka wantie Ramogi TV ka kilando duoko, wan ga warito garita ni sikul mane ma otelo Nyanza, mane mogolo japuonjre motelo e piny Kenya, mane mor ji duto kama gintiere. E kinde ma wantiere sani, bende nyalo wacho ni morno kata sungano bende ntiere e kindwa kaka oganda mawuok kaluo, kata sunga ma kamano bende pod onyo bedo godo ka walose weche gi duto. Kiwinjo ni sani kata kwan mag professors odok piny luo biro mana namba 3 bang' jolango, oganda ma jo Kikuyu nitie kar kanyo thuolo mar 2, thuolo mar 3 oganda ma joluo ntiere kar kae gi dhoudi mamoko mantiere. Kodhi nchako go kama chala to wachung' nade koro ka wawuok ka e burno ka diponi mane bur ma wasesore. Mr. Cleophas, en gima lit ka wawuoye wach telo, nikech adiera makende en ni telo mosebedo e thurwa to osebedo let down. Iyudo ka awacho ni osebedo let down, to at the same time kata mana national government bende let down, osethiro weche mag somo manie Kenya mangima. To ka adiye atere kona mar thurwa, tiyudo ka pok wabedo gi jogo mowuok oko mochiwre kaka koro Mheshimiwa Masara. Wasebedo gi jotelo ma iyudo ka objective margi kata dwaro margi osebedo mopogore kabisa. Koro aparo ni ing'ini ng'ato ka ng'ato, leadership ka leadership nigi gima doher mondo mi otim. Tiwinjo ka Mheshimiwa wacho kae maber ni kata bed mana ni ina leader ma maybe ini dwa neno ni nderni ma e constituency ni oger, to ndarago ko are not going to serve the purpose mar rito oganda, nikech oganda ni okosomo. Koro sama somo okosebedi kae nikech nokoket maino e weche mag somo gi jatelo morito kanyo, tiyudo ka ber mar kata lokruok mar oganda ok dhi mondo dhi obedie. Ae mar ariyo, iyudo ka corruption bende ketho kata mana weche mag somo gi, ka mention weche telo kod corruption. Nikech iyudo ka wantiere gi gik manyalo support nyithindwa mondo mi osom, kaka bursaries. Iyudo ka maybe jatelo wuok odhi omanyo kony ma extra. A very good example, lero kamano Mheshimiwa kuom biro koro iketo tich bedo mayot, ine ma watiyo kodi. Injo ko wacho ni omanyo osiepe Finland, omanyo osiepe Germany. To iyudo ka samoro konya inago nyalo biro. To ka gisebiro, to jomage mayudoga ma qualify kata ma bedo nominated mondo mi obed beneficiaries mag kony mobirogi, kata mane CDF kende. Nyithindo ma are deserving ok yud these opportunities. Koro iyudo ka nyithindo mang'eny gin oko as compared to kapo ni jatelo no wacho ni adwa irrespective of gima timo, adwa keto somo mondo bed somo mar nyithindo ma igwenga gi mondo bed maber. Koro support nyithindo as many as possible. Tiyudo ka nyithindo mang'eny gina ok okuchucho, to mano e thurwa kocha e mor mag wajumbe, nikech mage hecklers mobro bedo godo after 5 years biro to gone kura. Koro duogo bedo kanyo ero, to gimokonyo godo bende onge, tudonga donga ka untiere kaka ne untiere cha. Koro weche telo adiera e piny onagi, to